Nyakora moke jwang' waseduogo, wantiere kae gazet ma kawuono wak ni machiegni. Okinyi ma kawuono chenro mar piny wantiere kaka pile, wanono gazet adek, The Standard, Daily Nation kod mano mar People Daily. Mokwongo mage momako wang'wa kumoro amora mantiere kaka pile watimo magi kod jofwambo magwa mantiere Ramogi TV ka gimoko bende mantiere oko. Koro warango gi kumoro achiel. Ahinya e kambiwa ka mar Royal Media Services wang'eny. Koro ka wayudo ka jofwambowa ma joluo ma bende ntiega e weche mag nono weche mopogore opogore mag matimore, wacho ni gin weche mag siasa, mag tuke mamiyo ji mor kumoro amora ma gintie to ging'eyo gigo matimore e alwora rwakni machiegni sani. Makoro bende wada chako kod gazet mar The Standard kaeto wadhi Daily Nation watiyo gazet mar People Daily. To motelo ne mano antiere kod wendo odiochieng' ma kawuono antiere kae kod Solomon Atito America Fire machiegni. Mahero kama na inya Cleophas. Chiona. Achimo bero yawe. Oyawre. Happy New Year. Happy New Year. En thuolo machielo mwayudo higa manyien mar chako kodi gazet. Ero kama na inya. Long. Amor. Ber ahinya. Koro ka wantiere kanya kora moke jwang' mana kaka nasekoni, wantiere kaya kod gazet ariyo. Gazet mar The Standard, gazet mar Daily Nation. Weche momi pek ka opogore. Gazet mar The Standard nyakwara moke jwang' odiochieng' ma kawuono weche momi pek bende nyachalo kama. Mano ka irango chenro ma gazet ma kawuono, ka irange mano chal mar oro. Ma bende koro iwacho ni piny Kenya kirango Afrika ma ugwe. Piny Kenya mosebedo gi oro mager ahinya higni 40 mokalo kirango pinje mantiere Afrika ma ugwe. Mano wach momi pek e gazet mar The Standard. Kafaya wach ma kama bende kiwinje. Okeleyo machalo na. Ma indien gino endo ma wadwa wacho ni koro nyalo kelo luor ahinya. Chuny oganda nikech kuom thuolo mar higni 40 ma iwacho ni Kenya osebedo koda oro makech machal koda mae. Mae ndi bro nyiso ni wadhi bedo koda chiemo matin ahinya, kata tin mag chiemo, kata weche go mag nyak mag puothe, koma koda weche go mag pur. Kuom mano seche ma chiemo dok piny, ibro do ka thoth oganda bro bedo kama tek ahinya koma koda weche go mag timo gigegi mapile. Kuom mano mae ndi achiel kuom gigo eko monego bed ni sani ndi koro piny owacho ng'iyo maber ahinya. King'iyo kata mana kaka nyocha gigolo chenro go eko mag neno ni jopur oyudo fertilizers e nengo moyweyo. Nego bed ni koro chako ng'ini to fertilizers gi kidhi e counties mage manyalo kelo nyak mapiyo mag puothe mar mondo mi ponono ni en horo mabro dhi nyime to yudo kata ka nitiere kuonde moko ma inyalo yude chiemo malong'o e pacho kae. Kamano nyakora moke jwang' wach ma kamano mipeke ite mar auchiel kod mano bende mar 22 ka intiere gazet mar The Standard odiochieng' ma kawuono mano ntiere ite mar auchiel kod mano bende mar 22. Ang'ido thuolo mar dhi kanyo, kata kamano wach manyaka sani bende oketnwa ite mar auchiel odiochieng' mano ite mar auchiel kanyo mantiere weche go mag oro ma pacho kae. Ka koro wacho kanyo ni oganda ma koro rito chiemb kony. Yes. Romo kanyo iwacho ni milion 4 mano marito chiemb kony. Kineno gi kar kae gin oganda mabiro nini mopogore opogore gi omenda bende ma osechiw. Yes. Gi counties mage moseyudo pek. Ineno ka nitie counties maromo 22. Me wacho kanyo ni moko kuom gi bende maromo 23 osebedo kacha e thuolo moro minya wacho ni gin gwenge motuo. Kendo gituo ahinya wacho ni mago asal counties ma bende sani pod dwaro chiemb kony mopogore opogore. Gik mathoth bende magidwaro. Anyalo paro chieng' moro kana neno wang' liech mar Ramogi TV ni. To nitiere kambi moro mane odhi chiwo kony mag chiemo e gwenge mag Ukambani. To chief ne owacho ne ji, kata jotelo go eko ne nyiso ji ni kopogore koda rito chiemb kony ma ikelo, nikech mae ndi gima unyalo chamo to kiny obedo maonge. Onego bed ni seche ma koth chwe to dhano tiyo maber koda koth mar mondo mi chiemo bedi. Nikech cash transfer kata muom go eko ma bende samoro yudo ka imiyo ji ijuolo godo ji koma koda weche go eko mag neno ni ngaji ok ohinyogi. Gin gigo eko ma ok wanyal wacho ni gin luongo ni lasting solution. Kata loso tiekoruok koda chandruogno endo mogik kabisa. Makoro ni endi ni koro keni chake yud kech kendo. Kuom mano gima ji onego bed ni kete maino mar gen pur. Sasa ma koth chwe. Sani ni to pod chieng' kech. To chieng' ma koth bro chako nego bed ni oganda keto maino mar weche mag pur.
mar mondo mi wabed koda chiemo moromo. E counties mamoko bende wacho ni kind counties 22 gi ka nitiere counties mamoko mosebedo ka golo chiemo. Yes. Gisebedo ka gigolo chiemo e kidieny moro malach ahinya ma oting'o counties mantiere masa mar piny Kenya. Kirango e gazet ka ite mar 6 no bende nitiere counties mamoko ma bende osebedo ka timo maber e wechego mag golo chiemo. Counties moko nwa kacha nitie county ma Kiambu, county ma Murang'a, county ma Kirinyaga, nikacha kirango gi kama gintiere girore koro i counties mamoko machalo Kitui mosebedo gi oro e kinde moro malach bende moingo counties mamoko kaachiel koda county no bende ma Marsabit. Mano kirango kanyo county ma Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui, Kajiado. County ma Machakos bende achiel kuom counties mosebedo ka timo maber e sector no mar nyago chiemo olembe mopogore opogore. Sani entiere chiedh nade machalo kamano. Counties makaluo bende donjo kacha. Apa ni kawi wapoko wil kapok otieko ma ineno kanyo endo ka counties ma ikwano ni nitiere kod ongoro makata ji puri ati yudo ka samoro chiemo weche mag puro ok tim maber. Ibiro yudo ni samoro gin gitiyo tich mar pidho jamni. Kuonde gi monego bed ni koro commission mochung' ne weche go mag ring'o e pacho kaendi mano Kenya Meat Commission okete maino margi mar neno ni oganda makono kata mawuok e counties go kuma ipidhe jamni seche ma ongoro kama endi to ing'iyo yo ma inyalo konyi godo king'iyo jamni gi goeko timiyo gi pesa to gibedo godo mar mondo mi kata kapo nono ni ongoro rumo to ginyalo yudo kaka ginyalo ng'iewo jamni kendo gidhi godo nyime. Aya nyakura moge juang ka weche mag oro gobe podo medo mana rango kendo ko medo mana luwo gido thuolo bende mar somo gazet mara The Standard ite mara 6 kod mano mar 22 irido thuolo mar somo matut gigo mantiere kacha nonro motim kanyo kod bede sirkal kata bede migepe opogore kotenore kod chal mar oro e pacho kaya waranga ite mar 4 ma pacho kaya nyakura moge juang ntiere weche mathoth ma bende ntiere kar ka iwacho ni koro jamoko moro mantiere piny Kenya ka e boma ma Nairobi ma bende timo ohala mano ka nitiere gwenge mano kar dak no ma Karen no wito ngimane bang' chopo e magawa moro kendo kano se chiemo no dok dala ne wacho ni wuok kacha kar saa 7 mar otieno kaachiel koda jaode mano Mary Waingwe Mudhoni ma bende no chopo kar kacha kendo ne gin kacha e romo moro mabor ahinya ma jawala miluongo kanyo ni Francis Kiambi to mare bende chal ka gima nyaka sani pod timo nonro kantiere bede okwach kich mopogore ma pod timo nonro makamano yude ite mar 4 mano mar gazet mara The Standard mano wiye kanyo neno kanyo ka iwacho ni chich nitiere ni chal ka gima ne nitiere gwandruok mag udi kinde koda minota kaluwore koda samoro ola mane okawo mar bilion 2 moro kanyo. Apa ni magi gik ma onego bed ni koro jo Kenya chako ng'iyo motegna inya weche go kuma gwandruok mag udi giki nikech thothne gin ne gigo kuma yudo ka kelo lal mag ngima kwan mamalo kabisa kuom thuolo ma lach ahinya. Yes. Kiwacho kanyo ni jaode no tamore bedo garanta kata jal machiwo thuolo mondo mi dhi kaw loan mar bilion 2 mago weche mantiere kar kacha okwach kich pod luwe kan nyaka sani mago okwach kich mantiere karo bilano kata tesendo bilano ma Lang'ata ma bende ochopo kanyo ka rango gi e yo moro makare kaachiel koda weche mag somo nitiere kar ka ineno jodito e sekta mar somo. Yes. Nancy Macharia mano janatije maduong' mar TSC kaachiel koda Belio Kipsang ntiere kar kanyo kirangi koda Ezekiel Machogu gi joma moko bende ma koro ntiere kar kacha. Koro ka irango nyaka gi jakom mar NEC ma bende nie tung kanyo gino ma osebedo kanyo katimore jopuonj osebedo ka dwaro ni mondo dargi ka igologi kuonde moko manya bedo ni samoro borgi kuonde ma gintiere sani koro chopo jopuonj maromo 14,613 koro jumbe 2 to skunde yawo koro odargi kendo gidhi bedo kitero gi sikunde mopogore opogore. Achiel kuom gigo kuma paro ni nonego ng'i ahinya ni to gi jumbe 2 modong'i bende oromo japuonj no endo mar mondo mi ochak ng'iyo koda gweng' mobro dakeno. Yes, nikech ibiro ka nyicha agombaka koda achiel kuom osiepega ma bende gin jopuonj ma iwinjo ka ywak ni kama itere no kodwar koro dhieri ni to ang'o momiyo kodwar kanyo nikech apa ni bende bedo ni samoro in ng'atno endo ma ong'iyo koda locality kata kama ing'eyo maber kama ibro dakeno endo nyalo miyo kata ka ipuonjo nyithindo to ing'eyo ni nyithindo ma in godo e class gi
gikale ngima machalo nade mar mondo mi weche mag somo kata performance mag class ikonyogi kaka japuonj. Ibiro ka samoro ted japuonj moro ma ogol boma ma Nairobi kae kama ong'e maber ni nyithindo dok to neno TV to tere kama nyithindo ok nene kata mana TV. Koro ibiro kata ka samoro kaka owuoyo koda nyithindo kata gigo komo wacho na nyithindo ok tem mar mondo mi otim ang'o ok giwinji. Iwacho ne chalo ng'ama nie piny ne to nyithindo gi kibe nie piny gi moro. Yes, inyalo paro ndalo moro ka utimo story moro ka indika japuonj nie class to nyathi ywak to kipenje gimo ywago to wacho no denyo. Wawuondre ni mae ndi ne en japuonj moro ma samoro ne ok ong'eyo gweng'no endo malong'o, en japuonj mokel manyien. Bende iparo ni obro elewa kata obro bedo mayot mar winjo ni nyathini ndi kale. Yes. Haya nyakora moge jwang' mago lokruoge mantiere sekta mar somo kiwacho kanyo ni kwan mag jogo duto manokwayo ni mondo mi odargi ka giwuok e sikunde mopogore opogore. Gazet mar The Standard ndike kanyo ne giromo 14,733 kuom mago inyaneno kanyo maromo moyo 100. Yes. 110 kama kata 120 moko kuom gi mabende koro nokoyudo thuolo mar mondo mi odargi mane kaluwore gi kwan mantiere kar kae. Koro mogo jwang' yudo thuolo bende marango kanyo ni weche magi mantiere e ite mar 7 oren waringi wachopo e ite mar 7 kanyo mantiere chenro ma opogore opogore ma koro jal mane kedo ne jogo matimo era kir chwech achiel mano LGBTQ. Sani oganda osebedo ka loso kuom gi e thuolo moro malach mano Dwenche Loba mano yudo ka onegi e boma no ma Eldoret mano mantie Uasin Gishu County. Gino mantiere kanyo bang' bero mano tim nyoro jabero mar piny owacho Johansen Oduor bende koro nochiwo milome kata lendo mare bang' bero makamano. Gino mano wacho nitiere socks mano so e dhoge kiwacho ni law moro mar jeans bende no ume kachiel kod dhoge mondo mi otame gamo muya e kinde mane koro joma undugo timo gik machalo kama. Magi koro bende gin penjo mathoth ma pod nyime ka apedha pod medo tim nonro matut. Yes, aparo ni kaluwore gi report mane ogol kod Dr. Oduor ni endi maendi koro nyalo miyo wabedo kod ng'eyo ni to ang'o madine kel kata ere yo mane Chiloba ni endi otho godo. Yudo kanyo ka giwacho maber ni temo mar mondo mi mae muya kiko tim ang'o kiko yue mar mondo mi otho. King'iyo kata mana moko kuom lipode ma osebedo ka wuo kata neno ma jomoko ne wacho en ni Chiloba kane pok gima kama otimne to ne nitiere kaka ne wachore ni ochalo ng'ama ne oyudo pesa moro ne en godo ma bende ne gitimo godo weche go kumag to nyasi e magawa moro eka bang' rendo kowuok to gima kama endi otimore. Koro aparo ni kaluwore gi report ni endi onego bed ni koro ging'iyo ni to ang'o momiyo jogi eki kata joma ne okawo ngimane ni endi ne otimo kama endi. Ji osebedo ka wuoyo mang'eny ahinya e weche gi eki to ing'e ni gima duong' ka endi ni ma endi en dhano ma bende onego bed ni en kod ratiro mar bedo mangima kaluwore kod katiba ma pacho kaendi. Kumano aparo ni lipode ma ibiro gol kod jotim nonro mag timbego eko mag maundu biro nyisowa ni to ang'o momiyo jogi kine okawo ngima Chiloba. Aya mano e ite mar 7 kanyo gazeti somo tutu kantiere kanyo ka korilero kanyo ni nyakora moge jwang' sano se kao gige mamoko nyabedo samples mamoko lewni kama ne oninde okacha mondo dhi orange ponono ne okethe kaluwore kod weche wacho ni nitiere joma nyiri mibambo bembu timo ni joma nyiri jogi mamoko mane ma nyabedo no okethe yore go magera kata wacho ni kinde ma mago kaka gitiere to bende lipode wachre ka endi ni chal ka gima ne okwongo mie kongo kata mune mar mondo mi ngeni kiso miya mune to chonge gi nyosore koro kara ka iteri kamoro to kinyal tamori ibedo loyal. Kamano kaka noduogo yudore bende ka kosenege to soe sanduku moro kanyo mar chuma. Ite mar 8 nyakora moge jwang' koro nitiere MCA moro county ma Kakamega. MCA ni kinyeyo gazet mar The Standard tung kanyo ite mar 8 idhi yudo kanyo sigande iluoge kanyo ni ineno mano kaluwore gi ng'eto manochiwo Antoinette Gray mano MCA ma Lugari Ward mantiere Kakamega County.
duol matayo yiero mano kata do wacho ni yiero no ken ma uyanga kendo noonge kod adieri moro amora yiero manotimo kama. Yudo ka jang'ad bura nowacho kanyo endo ni nitiere stream moro kata kamoro mane bende ne igoyo mbulu ma joneno kata agents mag jok mane olerogo ne odhiro oko mogol mar mondo mi seche ma itimo kweno kik gine gimoro amora madhi nyime. Mano achiel kuom gigo eko manyiso ni yiero no endo ne ok otime yorno endo moyanga kendo ma samoro nitiere koda ratiro ma kendo gin mana agents maromo 30 wacho ni nogol kacha e sikunde mopogore opogore mana kanyo wanyalo mana yudo nying sikunde gi ka gintiere kar kanyo mano ka wantiere gi Mufutu Primary School mano mantiere kar kanyo mano manogol gi kar kacha mano ka nirango mana chenro mag kweno kata chenro mar luto mbolo mana malo kanyo ko wacho kanyo ni agents ge 30 guduto ne ntiere wacho ni streams moko bende ntiere mane ntiere Sirende Primary School mano kama ne gintiere kar kanyo ka koro jogo mane wacho ni nokwagi bedo kata kwecho nikech neno mar wacho ni woguru oko e kinde oduto kama gintiere. Iparo nade? Iparo ni kadipo ni jong'ad buche ma ochung'ne ng'ado buche mopogore opogore mag kwedo duoko mag yiero gi eki kong'iyo moko kuom yore machal koda mane jang'ad bura ni ndio ng'ado. Iparo ni MCAs kata MPs kata governors mathoth nyalo dhi nyime koda bedo ya PC kombe mane giyudo? Thothgi nyalo bedo tiyo gi yore mopogore opogore to koro manja kaluwore gi neno mochiw nikech ka dipo ni neno mag agents maromo 30 yes de ok ogol oge kama de owach ni wito bura ma kama wacho ni bura no de ok obedo mapek wacho ni bebi gi neno moro maber neno moro makare to in gi thuolo mari mar bedo kanyo kendo itieke yo moro makare nyakoro moge jwango duchieng manyoro ne nitiere jogo mane koro tieko sombgi mano e kar somo no marobila wadhi ite marapar ite marapar kai kore wacho kanyo ni kore ibo miu gige tich e yo makare ibiro miu sir moromo gige tich ma dudwar jatend piny Kenya koro kono bila ma pacho ka odiochieng motelo ne nyoro notimo mar jo National Police odiochieng manyoro ne gin mag AP mago polise mag Kanga mai ndikoro hapa ni gino endo makokete tim to piny Kenya biro bedo kama ber nikech king'iyo kwan kata nonro manyiso iwacho ni obila onego bed ni obila chiel rito oganda maromo nade tiyudo ni obila sani ndinyo yud ni tin kumano kadiponi nyalo migi sir machal koda magi eki to piny Kenya biro bedo kama ber nikech kachiel koda kata mana lokruoge madwarore e bad obila to koda kata mana kit dak mag obila nikech kinde mathoth ahinya biro bedo ko obila mathoth yudo ni ng'ato kawo ngimane kaluwore koda samoro achiedh nade ma okale kata kama otiye yudo ka samoro ok oyud luasi makare manyalo tiye koro maendi biro yudo ka be obila osechungie ndara tiyudo ka okawo asira gete kata ichwang gete olo kuomi samoro kata dwaro margi uluoro town exactly uluoro kodi town to ibiro yudo ka samoro bende in mana koma ber to aparo ni magi giko eko monego bed ni ng'iyo maber ahinya mar mondo mi obila bende obed ni nyalo timo tich ne japiny ok ni nyalo chuno japiny koda luwo chike kamago bende weche mantiere kanyo koro moge jwang weche mamoko motenore koda chenro makamano mano mag tiego obila kaachiel koda miyogi ute makare wacho ni welfare ngimagi ber e yo machalo nade iwacho ni gero ute makare ne obila bende achiel kuom gigo ma sirkal mar Kenya Kwanza dhi bedo kanyo karango iwacho kanyo ni mano bende gik moko mantiere kacha e kaunti ma Mombasa bende nitiere jo maundu kata jogo ma achije moko mag maundu mano itino mar 10 podi giwacho kanyo ni kirango wiye kacha ineno mana kar jaji ka iwacho ni jaji no koro otamore kata jang'ad bure no kamano tamore kanyo poka chopo kata kanyo kapoka die page machielo mana ntiere wach matimore Mombasa ni en moro mako gi buok magi achije mag maundu mag njore mopogore wacho ni gin terrorists kendo ka gin terrorist giwacho kanyo ni ne gikwayo mondo jo media kik bed kata karango gi gin jo maundu matuklu gidwar ni mondo mi jo ute fwambo
judge no osewito gi oko kata kamano wanya mana rango kama chielo makoro bende wantiere kod thuolo machielo gigi mopogore ma warango karka magi penni wacho ni ng'eto ing'eto e counties mopogore no ng'eto mano dhi marach e county ma Uasin Gishu nitie jogo mane oyudo hinyruok kaluwore gi ng'eto machalo kama nitiere gima ling' bende mantiere karkacha kirango iteno mar 12 iwacho ni koro ler matin ler obedo manok ka ler obedo manok ngisang'o Solomon maso ni chilo medore aparo ni ok ng'i ni to sechego kuma gik ma gidwa tiyo godo e timo kata tero ji nyangu ni be gin gigo e kuma ler kata gin gigo e kuma luwore koda kit ler madwarore mar mondo mi kata ka ponono ni itiyo kodgi to kinyal kawo tuo moro mane nitie kuom ng'at moro iter ne ng'at moro machielo ei jogi eki ma itero nyangu gi eki iwacho ni poor hygiene to blame for cases of cat gone awry experts koro wacho kata jolony koro wacho nikech maendi emomiyo iyudo ka achiel kuom stories moko manyo timo kae nyen mano endo ma kelo luoro ahinya ni mar gik yore ma itiyo godo e sechego kuma itimo circumcision kata tero ng'ato nyangu iyudo ka samoro ok luorwo godo koro gimoro dhi marach makel chandruok moro ma nyalo bedo kaka songa ne ng'atno endo mana itero nyangu. Aya nyakora moge juan ka intiere kanyo e ite no mar 12 some kanyo en sigana moro nyaka ite mar 13 yudo thuolo bende mar rango ni gik mage mantiere kacha ma omipe ora ni warango wach mogik e gazet mar The Standard mar no machinglo nitie picha moro kanyo wadano range Nairobi CBD chalo nade ite mar 14 nyaka sani ka irange achiel kachiel nitiere picha mar wach nyingi koso jogen mana jogo maka wanyalo chiwa gine king'iyo picha no en ng'ama wiye chal gi ng'ato achielo wiye chal gi ng'ama achielo be wiye ler to ochalo driver kata ma conductor marwako law pap ochalo conductor to rwako law man gi kala ma yellow kaachiel koda maratong koda ralum to king'iyo kata yo mo owuogoro ok oger to oger ne ng'atno endo mochunge e dier boma mana bende chalo kanjo to ng'ani be chalo kanjo to gari moidho no en Mount Kenya Sacco yes koro conductor ni e gari mar Mount Kenya Sacco to go koko ni kijana do you know where I am binge ng'ama to kanjo mochunge ni endi ok wuo ero deka kanjo ni karibu Nairobi CBD to kingi no matatus onge matatu moyiene donje dier boma to king'iyo kanjo ni endi anta chal na gi governor ma Nairobi to ng'at ma en kaka conductor ochal koda jalup jatend piny Kenya to conductor te mang'e kom dereva koso ne Biafra apa ni en squad jo squad bere tiere karaka yuri gazet mar The Standard bondi rangi gik mage momipe ka gintiere karkae isomo kendo ibedo kod ng'eyo e chenro mar gazet ma kawuono nyakora moge jwang gazet mar Daily Nation bende en gazet ma bende warango ni okinyi pile ka pile ka wantiere kodi kae koro wada mana rango weche moko manok mantiere karka to mokwongo awakoni mana ni ite mokwongo ni owacho nade ite mokwongo ka mar Daily Nation mano ka wachako ite mokwongo adhi mar 2 mar 4 ka wadhi nyaka mano mar 11 ka watieko twak mokwongo ang' chako kata kamano ang' oyud thuolo mar dhi nyime kode ka warango gazet mar People Daily bende kama gintiere koro kochomo nyaka sani waranga ne ite mokwongo mai makoro nitiere jotije manyawawa ka wae tich mar jotije nyawawa ang' warangi nyadende ni ma orwako uniform mar jogo mantiere junior secondary dhi chalo nade mane penjo maduong' kendo wich bar masani ndikoro ne chendo e pacho ka ni to lewni ma jo junior secondary dhi rwako dhi chalo nade ng'e maber ni nitiere moko mane osenyisi ni primary schools manyo gisome gieki nitiere moko kuom classrooms manyocha oseger wanyalo tiyo godo kaka junior secondary mondo mi gichakgo kigera mamoko to gidhi rwako lewni machalo nade gidhi rwako lewni machal koda mago eko mane gisomogo ka gintiere grades goeko kata machal koda mar primary school gini kosidhi lokne gi uniform ke wacho ni ati nyaka sani dwaro mantiere en mane mondo mi olokgi ino kaluwore bende gi jogi mochung' ne jakom mar iwacho ni National Parents Association beni chon nen kacha miwacho ni PTA yes Parents Teachers Association koro teachers chali no gole mix koro tinde gin mana gi Parents Association kama gintiere ka jakom gi koro owuok iwanyo en pogruok mar paro
Yes. Ere kaka grade mar 7 dhi bedo kod uniform mopogore to kanyo bende kama jolony moko bende penjore ni en ang'o makelo paro maka jonyuol bende nigi ywak ni koro nyiewo uniform manyien, nyiewo buge manyien maromo sabia sa 13 gi wiye gin garama king'iyo kata mana kit wechego eko mag yor yuto masani. King'iyo jakom mar riwruok mag jonyuol Obuhatsa wacho ni onge tiende mar mondo mi jo grade 7 omi uniform mopogore. Tinyalo paro nade, inyalo neno nade Cleophas ka ja junior secondary uchako to in gi uniform mane intiere godo grade 6 oko kel kata tiende gimomiyo nditimo penj mar grade 6 cha. Kasto bende samoro wacho ni we jogini odok koni to ipo mana ka in koro ne dwar jo grade 6 koni idwa chwadi to in isoye gi machwadi nikech uniform. Inedo ka ja grade 6 man captain koro chungi e gate ni leo mago tembe mananeno nanga primary school. Aya gi jopuonje mamoko bende mantiere kar kanyo. Ite mar 2 iyudo chenro chal mar wach ka entiere kar kanyo. Mano ite mar 2 kanya kama ntiere sigana no kirango jakom mag riwruok mag jonyuol mano David Obuhatsa Silas ma bende nitie dire kanyo kano chiwo twak kod jofwambo ma opogore kotenore kod chal mar somo no mar CBC tainya mano mar junior secondary. Wadano rang ite mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Ang'eni wach mar buk ma Prince Harry ogolo ni bende dier marange mana matin mano ite mar 3 kapok odhi ite mar 4 mana wiya en buk mobuogo ji. Iwacho ni weird book obuogo ji nikech king'iyo gik ma Prince Harry owacho kae gin gigo eko ma aparo ni ka intiere e par loch kata ka in nyathi kingi ok onego bed ni golo e yo mayot. Nitiere weche moko ma inyalo thogo kata onego bed ni iginego ilingo. Owacho kaka ne onego dhano dabal e kindego eko ma ne ntiere piny endo mar Afghanistan. Nego dhano mang'eny. Kasto bende kopogore gi mano wacho kaka ne osetiyo koda yedhe makech mamero ji gi eki. Gine gigo eko ma ngima ma osekale. Inyalo paro chien kucho chonde ne osewacho ni ok odwar ni mondo mi onene kaka achiel kuom nyithi joka kingi. Kar kamano mago eko gik ma jang'iew gazet biro somo maler mondo ng'iyane to ginang'o gini mowacho makoro e bugni endi makoro buogo ji kendo kochiwo nyaka ngimane kachiel kod amin gi mano osedhi yueyo mano kan gintiere Buckingham Palace chiwo kanyo iwacho ni rapar mare e yo makende e yo mopogore kata mano chiwe kinde mane min mare bende ne otho. Aya ite mar 4 mane kuma kelo nono machinglo cha kinono machinglo cha koro ineno gimondike ka koro jo Standard nokete machinglo jo Daily Nation koro ndike kaka intie gindike aching lweny mantiere e Kenya Kwanza tainya e kind boma ma Nairobi kod mano telo mar boma ma Nairobi kod mano mawuok kama chielo mwacho ni magi duol mawuok e Kenya Kwanza ka gia piny lweny e kind Sakaja kod Rigathi Gachagua. Yes. Ing'eyo en adieri kata ok dang' wapandi ni kaunti ma Nairobi en kaunti no endo ma en e wang' piny Kenya. To kopogore gi mano bende en e kaunti no endo ma oluor moket diere koda counties mantiere Masawa. Koro bedo ka jogo eko mawuok Masawa ma bende kama jalup jatend piny Kenya wuoke nitiere koda chenro gi mathoth ahinya omakore koda wechego eko mag ohala ma gitayo kata gitimo e dier boma ni endi ma Nairobi. Mano mabiro yudo ka chapni gi ndekni moro nyaka bedie kinde gi koda governor ma oyier. Inyalo paro kata mana Dr. Evans Kidero kane oyier kaendi nobedo koda lweny mapek ahinya nikech samoro in kaka governor digombo mar mondo mi ilok gimoro to kio monitor lweti mondo ilok gimoro ni tinji ni kanyo kikidhie maki moni lweti kanyo ibiro chwanyowa ng'eni nwagoni kura. Kora pandi magi gigo eko ma sani Sakaja kale kata kamano bende ineno kanyo kai wacho ni kopogore koda mano lweny makamano mabende Sakaja wachore ni osechako duoko wiye piny. Nitiere bende lweny manenore kata musiko kamienjo e kinde jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koda jago mochung'ne jotend migepe Musalia Mudavadi. Apani mae ndito kura enena lweny go eko mag
rang'iny mag telo ni ere ng'a monego bed ni timo ang'o to time seche mage. Maendi bende en gino endo ma osebed ka iwuoye mathoth ahinya, ma bende chal ka gima nenore ni Musalia Mudavadi chal ni kinde mathoth ahinya ibiro yudo ka chal ni miye ting' moko ma nitiere mamalo ahinya mopogore koda mano endo ma imiyo jalup jatend piny Kenya. Lweny ma kamago kantiere kaunti ma Mombasa dhi nyime romo ne obago kod jatend piny Kenya kar jot mare Nairobi ka, kendo nitie gik mopogore opogore ma giwacho. Mokwongo ite mar auchiel ka wadhi mana ka watieko, nikech bang' ite mar auchiel ni wadani warang kanyo ite mar 11 tang' watieke mana gi kanyo kata tang' warang mana e wiye. Thuon wacho momipeke gazet mara People Daily kapok twak mokwongo chako midhi kel kanyo koda Sharon Ong'ao. Welo bende osedonjo mana kar ka. Wacho ni ministry mano mag chenrogo mag law ma pacho ka koro chano mondo ket land records e kaunti ma Mombasa e yo malony manyasani. Wacho ni ma moro ma osebedo kacha kadhi, waparo telo mar jatend migawo mag weche mag law Farida Karone mane nosiwuok e PC nochako chenro mar dar kiwuok e lony manyachon nyaka lony manyasani mane chenro no manotis ni ardhi sasa sano dhi nade kaunti ma Mombasa en yo mopogore opogore mano kaluwore kod wach momipek ite mar auchiel. Ka en okang' makare madhi konyo counties golo achiedh nade mar weche mag law gi koso dhi konyo kata mana ng'atno endo ma samoro ne nitiere koda yore mar ng'iewo law e kaunti ma Mombasa kata kaunti no endo inyalo ng'iyo aching kapok gino ni to law midwa ng'iyo ni chalo nade, nikech ibiro yudo ka kinde mathoth ahinya yor lony manyachon mana itiyo godo e chenrogo eko mag kano sigand lope e kaunti ma Mombasa bedo koda tabu, nikech samoro inyisi ni file olal, file no onge, gol gimo matin mondo mi wamany ni file no cabinet waka. Koro ka diponi en gino endo ma inyalo kete yor lony manyasani ma inyalo yude e mbui e yo mayot, to biro kelo biro duoko kata piny wechego eko mag ywaruok. Ng'e maber ni kinde duto mag kisera mag ombulu iyudo ka kaunti ma Mombasa gigo eko ma gimedo ga pedho ne jogo eko madwaro bedo jotend piny Kenya en ni tieknwa uru chandruoge mag weche mag lope kinde ka kinde. Kadho nyaduoko nyaka chien wechego mag mibadhi osebede gwenge mopogore opogore ahinya sekta no bende mano mara law nyaka sani jatend migawo nigi ting' mopogore opogore. Ite mara 8 kanyo nitie weche mag Ebola kiwacho no rumo, warangi ite mara 11. WHO koro wacho kanyo ni kawidho ndege ukawo winyo kudhi Kisumu, kawo winyo kidhi Mombasa Malindi, kawe kidhi Turkana kosedhi kanye rwaka buog rombe. Corona pod nitiere kendo medore. Wacho ni kidono mar Omicron bende koro medore ahinya. Kiwacho ni nochako kanyo kirango higa mokalo nochako medore ahinya are dwe mar 10 higa mar 2021 mano higa cha Novemba dwe mar 11 nyaka sani koro pod ineno ni osebedo kanyo komedore. Kawacho ni higa mokalo nodok piny matin. Higa ni koro wacho no medore jorwak mask ka idho ndege mopogore opogore ka gine wuoth. Apane king'iyo gini COVID-19 endi dang' wach ni odhi chala koda bedo ni koro dhano nyalo bedo motang' mana kaka wasebedo ga motang' kik wayud tuo mar kolera. En gino endo ma nyalo muoch, nyalo dok piny sasa. Koro apane chike gi kinyaka koro walure ga alura mar mondo mi wadag kaka dwadag ni kik iyud kolera. Moro minyisi ni luok lweti saka sa, cham chiemo endo mochwak maber. Wan bende kaka jogo eko ma samoro ka ok idwar ni mondo mi igam tuo mar COVID-19 itemo mar mondo mi iluri koda chikego eko moketi. Kaka giwacho ni sani koro ji otimo ang'o, ji orwak abuog rombe ka idhi e pinje maoko. Apani mano endo nyalo bende konyo. Kamano abuog rombe nokonyo gik mang'eny kata homa ji nok ng'eny go ahinya e kinde gi duto. Anga dhi e gazet mara People Daily to darango People Daily kanyo ite mokwongo kanyo gi mage momipek ite mar 2 kae to bende ango tieka nur magazet gi kanyo. To kata ka wadhi kacha nitiere jatugo mar rugby miluongo ni Collins Injera koro miye mano tie toke kocha gazet mar Daily Nation ke ango thuolo mar yude kendo mondo isome. Nitiere kata kore wacho ni dhi chopo kacha iwacho ni Fiji's Rugby Town Walk of Fame mano mantiere Sigatoka. Koro mano bende en ranyisi moro ni idhi yalo jotugo ma e pachoka. Injera no bedo shujaa kabisa. Apani en ng'atno endo ma kiwacho rugby e Kenya kae nyaka wach nyingi. Gine ma gimiyo rugby obedo kaka chiel kuom tuke mong'e e piny Kenya.
aya nyakora muge jwang koro adhi ane ite ka wantiere ka gazet makono gazet mogik mochiko gwen gazet no mara People Daily ka koro wacho kanyo ni nitiere wacho ni tweyo kanda ket misipo bede motegno red makata chot red ton wuoche ni nikech mbele ka dhi bedo mapek wacho ni koro weche mag osuru odhi bedo mapek mai twak bedo mabedo go odiochieng' makano kod jolony weche mag omenda kod osuru odiochieng' makano chenro mar mbako romo koro ka warange mana kwan man kae gin kwan mage mago wanena kanyo ka wadarango mana piny kanyo kwan mag weche go mag kwan mag uchumi ka irango iwacho ni kwan mosebedo kar kanyo achiel kachiel sani koro neno jatend migawo mochung'ne weche go mag omenda mano Njuguna Ndung'u kama intiere kar kanyo wacho ni kwan opogore to higa ni oganda dhi yudo pek ahinya kaluwore gi iwacho ni nitiere kata nonro mano osechiw kacha kod bengi no mar piny mangima World Bank ma bende koro wacho kanyo ni uchumi dhi idho kendo dhi ng'ukore ahinya e piny mangima kaluwore gi kaka ikelo gik moko mopogore pacho ka kwan ka irango gi ka nitiere omenda makoro bende gichano mondo bede budget ma higa ni odhi bedo nade trillion omenda siling trillion 3.6 kuom gi iwacho ni KRA nigi ting' machalo nade mondo mi gichoko omenda maromo trillion 2.2 ka kanyo bende rango kanyo ni uchumi onego bed ni dongre gi atamalo maromo nade kowuok kuom higa mokalo kata higa mokalo mano kane odongo mana ngin report midhi chiwi geno kanyo no medore kod atamalo 5.5 ma chal mar wach kako dhi gitemo kore ni onego bed ni odongo kamano to king'iyo ang'e ni twak nu mabiro ni ndi jolony dhi konyo mar mondo mi ochak keto pach oganda ong'e maber ni adieri gini na adieri nikech kata sani ndi king'iyo ka itimo chenro go eko mag oro pesa ne ng'ato e simu nyaka yud ka pesa ming'adi beto medore kata mana gi siling 2 moro koro magi gigo eko ma samoro ok inyal ng'eyo mayot tibiro yudo ka kichoko mos to en gino endo maridore gadier aya nyakwara moge jwang kama chielo bende yani ka wanyalo mana range e yo moro maber mana tung kacha nitie gima Facebook otimo mana malo mogi karka kambi mar tudruok mabedo osebedo mar Facebook mbui mar oganda iwacho ni Facebook koro loro ofise ma Nairobi ka wacho ni osebedo gi nengo mamalo ahinya kiwacho kanyo ni koro nitiere jotije matiyo ofis ma kamano maromo 200 madhi bedo ni wito tijegi mano mantiere kar kae jumbe mabiro aparo ni nikech gino endo magiwacho ni nyalo bedo ni omiyo ma otimore en ni nitiere kaka Facebook osebed ka iseyo kuom temo nyayo weche go eko mag ayany modhi asasa e mbui to ging'iya koro ginene kata ni koro kaya kaluwore gi nengo bende ma osebedo kanyo wacho ni koro high cost mantiere kanyo me wacho nyalo bedo machiel kuom gigo mamiyo koro digital platform no mano mar Facebook bende koro loro afisi mage mantiere bore Nairobi kar kae warangane ite mar ariyo mano mar mano koro e gazet mar People Daily ka watieko mana gite mar ariyo ka nitiere weche mopogore nitiere oboke ma jondiko ooro malo kanyo waneno jomopogore kar kanyo obila mane nyoro kadho piny no banka isetiegore thuolo mag wacho ni dweche 9 okoni goro pidh yiende 30 mano dwe ka dwe mano dwe makoro gintiere yes ni neno 1,900 gi wiye sani koro nyaka mago mag National Police gichopo kacha 3,000 gi wiye gigo mantiere ni neno ka achiel kuom gigo eko ma jatend piny Kenya William Ruto ni godo en neno ni opidh yien mar mondo mi kwan obed mamalo kineno dongi nene gazet mar The Standard nwang'iyo weche moko mag horo aparo ni pidho yien ni endi biro konyo mar mondo mi kata mana kor lwasi obed mano endo makare manyalo miyo wabedo koda lokruok ma nyalo kelo ber ne oganda komakore koda weche go eko mag pur ma samoro ng'ato dibed ni timo kafa yes ukora gonero kamano erokamano obedo kodwa e chenro ni mar nono ma gazet makauno ka wanono ne wan gi thuolo mar bedo kae kod Solomon Atito yode pile mano ka intiere kaka en pile ngona en pile radio Ramogi koso intiere gi Ramogi top 10 yeso ka ngeso gutieno are sa ngwen nyaka sa uchiel ko so de kanya ka sa paru ki erokamano
Aya nyakora moke jwang koro nyaka kanye ma watieko wendo wasebedo godo wagoniro kamani bende ko bedo kodwa thuolo gi duto jogo mane kodwa e Facebook kacha wagoniro kamani mar ote mari wayudo kendo wasomo yoriti masani nyinga Cleophas Oluoch tok mabiro twak mokwongo kod nyawadwa Sharon Ong'ao kik idhi mabor.